dirieny. John Riaga ng'eni bedo ni in Kisumu, ing'eni kawuono ni wacho ni kamoro dhi bedo gi romo gi duol jotend luo mopogore opogore. King'iswa ni to ndara mawuok Mamboleo Junction nyaka Migosi Junction kanyo nolose mana ndalo Afri Cities mokwepi matin. To ndara mawuok Mamboleo kidhi nyaka Kipmiwani nyaka Kipseter cha. King'iswa ni to benti chapni moko kane kadho kidhi town kawuono gokinyi mang'iso ni adier jatelo biro. Erokamano Victor. Yo ma Kisumu Kakamega Road, king'eyo kama wuok Mamboleo Junction mabiro nyaka Migosi Junction, pokorumo to contractor onge site. Nya winjo weche moko kanyo ni pesa orumo negi, to tich mosetimo about 96%. Koro pokwa winjo ni to ang'o motimore, pesa to rumo nade, to koro moving forward ang'o matimore kech ntiere king'eyo edges mag ndara oko gima 96% en gima chiegni rumo, to kamatin modong' no oneno marach, en tich ma en tich maneno marach kako weye chama kadipo ni inyalo weye kamano to odhi bedo picha marach ahinya. Mawuok Mamboleo Junction kadhi nyaka Miwani to aneno ka contractor nosebiro e site finally. Tingni nene kanyo kawuono na wuok gokinyi sama kalo kabiro town to ne pok gichako tich ma kawuono, aparo ni maybe gech koth bende ne chwe to contractor ni e site. Luoro ma wan godo en ni is not the first time a contractor ni e site yono osebiro kamano moseomo no chako tich to dogo lal. Ok ang'eyo matut mare ni chalo nade, kamoro ng'ato nyalo biro lero wani to ang'o matimore hie kanyo. Wach maduong' bende manyalo wacho en ni kawuono Kisumu waikore duto nikech Uhuru Kenyatta biro. Aparo ni wang'ni obiro maonge Raila Odinga, ok ang'eyo maler ahinya, onyalo minyane ler man nikech aparo ni Raila ni e gwenge ma Kiambu timo campaign. Taparo ni biro mar Uhuru Kenyatta en gima duong' ahinya nikech historically king'eyo kaka wasebet, kaka untie machiegni gi ker kata kaka untie e sirikal emamiyo gik moko timore gwengu. Nyaka ne handshake bedi, waseneno gik mang'eny, gin projects manyalo chopo billion 20 gi wiye kirango, to gin gik manyalo kelo dongruok. Anyalo wacho kachung' motego ni kata sani kata bed ni yiero ni odhi korka Kenya Kwanza juma mokalo, juma mabiro, to nitiere gik manyalo kwano kinyalo tiek gi thuolo modong' matin ni magibed complete, makech kobiro commission gi magibed gi matiyo. Aparo ni gidhi yawo gwenge gi e yo maduong'. To mogik aparo ni biro mare bende ing'eni sani koro josiasa ni e home stretch mag campaign, iyudo ka gidwaro gimiluongo ni 100% voter turnout. Uhuru biro to biro nyiso ji ni gik moneno timore kagi kuwuok uduto mugoyo kura kar rombo, to ma is just the beginning. Gik moko pod biro maber because udhi make a statement gi kuchu di mang'eny. Yudo turnout ma 100% ok bedga, kenyudo ka samoro biro kata 80, 90, kodhi mang'eny ahinya to maybe 95. To iyudo ki dwarore ni kama koro wantie ni ji mondo uwuog oko kar romgi mondo chopa 100%. Kar paro ni mae bende en gima ker Uhuru Kenyatta ng'iyo mondo mi owuogi jokaluo ni kama wantie koro onge siasa mar gini wasekawo tilengi kura nyaki wuog oko mondo igo ombuchi. Miyo warwako ker odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Charles, ang'eni en wach misebedo ki lowo mokalo. Yani ndalo moko miyo nyaka sigana mo